Nyakoramga jongos kadokanyo nus dakika tok sadek marokinyi kamoro mora mintiere machiegni tok marokinyi makawuone chenro mar mbaka oromo. Okinyi makawuone nyakoramga jong modaro ng'iyo chal mar piny Kenya kotenre kod okenge mopogore opogore. Mokwongo wabiro bedo kwa ng'iyo yepo mago mag bunge Towers, wang'i kanyo chal mago mag midhiero mago ula. Kopogore gi mano weche mag siasa bende wabiro bedo kwa lose ka wang'e ni chakre odiochieng' makiny bende duond buche mapachoka biro bedo kachako yiero magi mag gwenge. Wang'e ni duond bura mar UDA chako yiero margi mar gwenge odiochieng' makiny. Kamano mar ODM chako margi chieng' tarik 27. Antiere gi yawuot Luo adek nyakoramga jwang' ma bende odwaro poro godo wache chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Bende arwako pachi kotenre kod okenge kata mana chenro duto te ma bende obiro bedo kwa twakie. Ote yoronwa lai mago te machoka rede ka 600. Mbui mago mag oganda mano moriwo Facebook, YouTube gi X bende yudowa achiel kachiel. Nyiswa pachi wabiro bedo kwa somo achiel kachiel. Okinyi makawuono antiere gi welo adek nyakoramga jwang'. Antiere gi wendo e county mano ma Kisumo mong'ere kaka Patrick Owade Lumumba ma bende en MCA mano ma South East Nyakach. Kopogore gi Patrick nyakoramga jwang' bende adhi bedo gi Kennedy Obuya kokalo e yor lony manyasani kanyakla kod Gada Aguko okil Kamaloka ma bende antiere go e studio marwa e county mano ma Nairobi. Achaka na gi wendo marwa e studio marwa e county mano ma Nairobi mano Gada Aguko ma bende osechopo ka wakili harwaki ni machiegni nyalo mana moso jopiny ni oyawre. Erokamano ahinya kuom rwaka e chenro ni kendo jokanyana mamoso ni oyawre uru duto to arwako e studio mondo watwagi kendo wasom paro. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi wakili Gada Aguko nyakoramga jwang' bende antiere kanyo gi jasiasa mano Patrick Owade Lumumba ma en MCA mano ma South East Nyakach e county ma Kisumu. Kinyalo mana winja Lumumba hamosi ni misawa county ma Kisumu chio nade? Sawa inyo wachio maber. Yena moda kawo thuolo ni mar moso jokanyana mduto mawinjo Ramogi kata maneno Ramogi seche makama to moloyo jogo ma jonya South East Nyakach ma represent County Assembly ma Kisumu ni amoso gi ni oyawre uru. Erokamano ahinya Patrick Lumumba kendo machiegni. Nyakoramga jwang' kopogore gi mano bende adhi bedo gi jasiasa mano Kennedy Obuya e yor lony manyasani mano mar Zoom. Kennedy ka wabiro bedo kwa yude wabiro bedo kwa tudre kode achiel kachiel entiere gwenge mag Kindu Bay e county mano ma Homa Bay. Gad kanyakla kod Patrick wachaka nega ni chal mar piny Kenya kotenre kod yepo mano mar bunge Towers ma bende jatend piny Kenya biro bedo ka yawo okinyi makawuono. Yepo makamaka chako kod Gada osikawo thuolo mar higni buora nikech ground breaking kata mana chenro mar gedo makamano nochaki higa mar 2015. Awinj mana pachi kotenre kod yepo mar bunge Towers. An aparo ni ka chutho ma ok en yepo mano onego bed ni ikete nyasi ni ji dhi celebrate nikech kaka wang'eye pile onego bed ni sirkal katimo gigene to time gi time matin mogik mopogore kaka jo ohala machielo dino time e period ma gino osebedo ka dhi mbele. Nitie johelni mamoko moseyawo buildings gi kendo modhi piyo to kendo kwachak wang'iyo gik man wabunge gogo maniyawo negi ofis ne wacho e juma mokalo thoth gi ne wacho ni ok gidwar mondo gidonje offices go eko kendo negi raise issues magin gik monego bed ni sirkal ng'iyo kata mana joma ochung' ne weche mag gedo nikech giwacho ni lift richo kendo gin very slow. Giwacho ni kata mana muya madonjo kacha kata mana ler bende ok ber e iye kacha. Koro kapar kama gima onego bed ni wa celebrate malich ka koro kete ni. Erokamano ahinya. Mano paro mopogore opogore ma bende pod oganda nitiere godo ka bende okinyi makawuono nyakoramga jwang' nyawadwa Chris Owino bende maluonwa yepo mano mar od bura mano mar bunge Towers ka bende jatend piny Kenya bende nitiere kanyo bunge Towers. Ka wabiro bedo kotwa kod jopiny wabiro bedo kwa kawo chenro makamano achiel kachiel. Kintiere county ma Kisumo Patrick Owade bende awinje na pachi kotenre kod yepo mano mar bunge Towers manyaka sani osemuonyo omenda mohew siling bilion 9. Erokamano. Wach mare yawo bunge makawuono jothuru wanyalo wacho ni ober to ober to nikop kibro none kata kaka iwinje en mibadhi to nikop kan ne ochake higni 13 mokalo ne nitiere budget manomiye sani koro tieke gi bilion 9
sama koro med pesa ni ngiso ni mibadhi moro osebedi. To kendo be ok giwachonwa ni tang'o momiyo gini nokawo ndalo mang'eny. Tiende ni ka gini nokawo ndalo mang'eny, pesa koro medore, nitie ng'ama noninde tich. Ng'ama noninde tichno bende ok ginyiswa ni gitime nang'o. To jopiny to guonyore gi pado, to pesa gi titiyogo marach. Omiyo an ok asir ahinya mor ma dibede e wach mar yawo od bunge. Iwinjo ka jobunge bende ywak ni kia lift rach, moko bende barore, to pod gibiro mana donje. To chieng' moro ipo ka gimoro timore, ka ute moko osegore piny Nairobi kanyo, iwinjo ni kane igerogi to nitie question to jogo nokowinjo, to kaeto gima kamano timore. Ok alam ni mondo gimoro timore marach, but magi gik ma kaka jotelo ne ging'e ni ka sama nitiere penjo to gi address penjo, ok ni girikni gidonje udego, mondo jopiny ong'e. Ka koro od bunge midwa donje to jobunge bende pod ng'ur, koro od moro amora mar raia biro chalo nade. Omiyo kaya asiro wachna ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Kendo Nyakwar Mgajwang' kopogore gi mano bende nanyisi ni antiere gi wendo machielo. Mano jasiasa Kennedy Obuya achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom. Kennedy, kinyalo mana winja amosi ni misawa. Geno mara ni intiere kaunti mano ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay uchiyo nade? Erokamano ahinya nyamera. Kaunti ma Homa Bay wachiewo maber, Nyasaye omiyowa koth anyoro nyaka kawuono, kinyi ma kawuono. Amoso jowinjo marwa nyipara Mgajwang' kamoro amora ma gintiere ni misawa uru. Erokamano ahinya. Ang'eni wach motenore kod koth Kennedy en achiel kuom twak ma bende biro bedo godo ka kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge ma bende midhiero mag oula okwako ahinya gwenge mago mag Karachuonyo. To wachaka na gi yepo mano mar Bunge Towers, kama bende jatend piny Kenya yawo Bunge Towers okinyi makawuono. Kata kamano ywak nitiere kaluwore kod omenda ma bende osemuonyo. To parni Bunge Towers chenro mar ground breaking mare nochako e higa mar 2015. Koro en thuolo mar higni 9 e bwo speakers adek. Kinyalo paro kano chako kanyo gi Marende, bang'e wantiere kanyo gi Justin Muturi sani, koro wantiere kanyo gi Moses Wetangula. Ahinya na pachi kotende kod yepo mar Bunge Towers, omenda mosemuonyo kanyakla kod kinde mosekawo. Erokamano ahinya. Bunge Towers en ratiro mar jo-Kenya mondo mi yawe nikech ogere gi pesa mar jopiny. To kendo en ratiro mar wabunge mondo mi yawnegi offices margi manyien mar Bunge Towers. Nyicha asewinjo ng'ur kod ywak kawuok kuom wabunge giwegi e yo ma piny ne ok ogere according to standards kaka ne gi expect. Gima dhiera ni the biggest house moimi chenro kod mar timo kod teko mar timo oversight ne dongruok mar piny Kenya ka en the National Assembly. Gima dhiera ni to ang'o manomono wabunge nikech nitie komiti mochung' ne gedo mar bunge. Gima ne mono gitimo inspection sama ne gero odni kama machup kama koro rume. Mano bende dhiera nono. But gima gombo kendo asiro kabisa ker mondo mi odhi oyawo odni mondo wabunge kata bed onge dirisa kata bed onge ventilation kaka gi allege, nikech ok gidhi office kacha cha ok en kamirome gi jopiny. Bunge Towers en kama facilitate kama ginyalo draft a policy ka giwuok to gitime achiel ariyo adek mondo mi gidhi gitim go submissions e committee level kod plenary. Sani king'iyo kaka bunge oti, wanyudo ni bunge ohaya National Assembly ohaya offices buildings mopogore within Nairobi CBD ne wabunge. To kendo gini en gima tero pesa mang'eny mar jo-Kenya monego beni pesa ni bedo channel de yore mamoko. Koro an asiro gi teko kabisa ni president odhi mondo yawo Bunge Towers mondo wabunge magwa oyud kama ginyalo tiye. Kata bedi maybe privileges moko koro dok piny samoro offices moko mobedo hired ne dongo maloyo mano. But gidhiyo mondo mi pesa mwachulo rent offices moko ma obedo hired ne wabunge mondo mi pesa no inyalo ti godo e yor dongruok yo machielo. Erokamano.
Erokamano ahinya nikech wang'eni jod bura mopogore opogore kwan modero ma 280 bende nosebedo ka kombo ofise. Achiel kuom ofise ma bende negisebedo ka gikombo en KICC. Kata kamano ywak nitiere gada kaluwore kod kwan omenda ma bende Bunge Towers ni koro muonyo. To parne Bunge Towers ok mana apise kende mag jod bura ma bende nitiere. Ywak bende na nitiere kanyo kaluwore kod committee rooms nikech wang'eni wantiere kod committee mopogore opogore od bura mar Senate kanyakla kod od bura mar National Assembly. Nyaka sani nano kanyo ka Bunge Towers dibedo kod 26 committee rooms. Nagin ga managa par kende. Kopogre gi mano bende lose kotenre kod apise mamoko nikech kanyo bende biro bedo kod kuonde mopogore opogore kar chiemo, massage, pala e kind mamoko. Mokwongo abro konga yiera gi owadwa Kennedy Obuya kar wacho ni mondo wabunge mondo odhi adhiya kanyo. Magi eki jok monego bed ni chung'ne oversight ka kitimo gimoro amora e Kenya kae. Kopo ni ne nyalo gik kama iloso negi kama host offices gi ma substandard moko chope kiwango medware to negi linga linga kosetieki to kore ka gibiro ywak gino kik wawinji gidhi adhiya kendo gitiya gi offices gigo kata tindo kata dongo to kogik ne kwa chomo wach mar offices machielo ma bochako ketnegi machalo kaka mag committees kanyo to wayie godo nikech kaka KICC ne kawo garama mang'eny mondo miniti godo kendo thothne ne yudo ni wabunge ne gitemo keto gik machalo retreat mago eko ne medo mana bech omenda ma sirkal ni tiyo godo kuom mondo gitima meetings moko matindo tindo. Offices bakoro kende kanyo dhi konyo. To kwa dhi gik machalo kaka massage parlor to gi hotel kendo ma aneno koket kacha. Makata aneno ni gin facilities manoko onego bed ni keto kacha. Nikech thothne ka wang'eyo bende nene ndalo moko kaka gazet ne wacho ni nitiere mbunge manokawo kata mana higa 4 kane pok onyono ofise. Ere tiende mondo wachak waket ne massage parlor e tie office ma ok odhiye kata. Mano nyiso ni wat medo mana ketho resources kwa loso office mobe otiye gi omenda malo moingo gi mano kongo bedo projected e loso facilities ma ok gidhi tiyo godo to be facilities ma ok en priority ne japiny monego bed ni o represent. Erokamano ahinya. Wach machielo ma bende japiny osebedo ka ng'urne en wach mar Bunge Towers gedo mare nikech e chakruok mare Bunge Towers kinyalo mana winja Patrick Owade kintiere kaunti ma Kisumu na nego bende gero gi kwan mar omenda maromo siling bilion 5.89 mano e chakruok mar gedo mare higa mar 2015 nyaka sani ka iwacho ni koro osetieke ke bende yawe duche ma kawuono odhi muonyo siling bilion 9.6 ma wacho ni en medruok mar siling bilion 3.71 pesa mago mag jochoko osuru. Wach nengo ma kama wach nango nikech kat nyalo wacho ni chakre higa mar 2015 nyaka sani nengo mar ngima bende osebedo ka idho. Hakene mano bende paro ma bende nitiere godo. En gima lich ahinya to nikop Kenya githagre gwonyore gi pado. Hospital onge yedhe. Fees bende otamo jonyuol pesa ma nyithindo ka skul olor nikop jogi pok otero pesa e skul to bilion 3 to iwita wita kamano. Tiende ni onge gi checks and balances e girwani to nikop sirikal ni ok odewo masilaha mar japiny. An gi pacha kendo kaka nene security no safety comes first. To ka jok ma waketo ni matimo oversight makiny kata ka gimoro gere Kisumu County marach to gine monego gikwongo koko ni gino ger mobam or gino kawo pesa mang'eny emo gerne gi ot marach kendo kete pesa mang'eny to kendo gi donje to nikopo kete gik moko ma attract gi kanyo kia gym kia pala ng'ogeni. Koro ng'euru mana ni kumwachimo wan koro wadong' e liare kanyo ma kuma ng'ama nyalo konyo kuma nyalo ywake koro onge to nikop sirikal ni ok odewo maslaha mar jopiny. Erokamano ahinya. Kapok watieko twak mano mar Bunge Towers, Kennedy Obuya bende nitiere gi wach madimedi kaluwore kod yepo mano mar Bunge Towers kaluwore kod medruok mar omenda maromo siling bilion 3.71 ma bende koro jopiny nochoko osuru ma bende koro ibiro bed ka imedo kata nosemedi nikech sani koro wacho ni osemuonyo siling bilion 9.6. Nyambera erokamano. An gima anyalo medo kendo ng'adruok rieko ne jatuok wadwa Mheshimiwa Lumungo Wade bathe kanyo. Akeni wawinjore? Wawinji dhi mbele. Erokamano ahinya.
onge ot migawo mar pinyni manigi mbi kod teko mar nono kendo timo oversight ne sirikal mopogore gi bunge. To ka bunge ok nyal oversight itself, ere kaka bunge dhi oversight the national government? An ma idea ni gima kawa gi buok matut ahinya, mane omiyo en ratiro mar jopiny mondo wabunge onyiswa ni to is it true ni nitiere excesses kaluwore gi kech ot nitie miluongo ni BQ. Sama ot idwa ger ikelo BQ mare ne ma inform the budget ni to pesa no nitie tinyalo ichak gere karang'o, to nitie period ma bende wacho ni od ko chak gere period makama, to tentatively onego be no count ndalo makama mondo mi orum, to budget ne en ang'o. To magi gin gik ma preliminary stage itero ne committees mochung' ne gedo ga approval mag budget e bunge kanyo mondo ging'e ni to gin bunge. So an gini kawa gi buok kabisa kawa bunge magwa pod ywak ni ok gitim oversight, gino ok tim according to standard. Kare kawa bunge magwa nyalo ywak, an japiny kawaida gi Mheshimiwa Lumumba wade mok ni e bunge kanyo no go wado machielo no wanyalo ywak machal nade. Koro ata riwo lwedo president odhi oyawo bunge no kata tin kata gi ywak to ma kane kama gidhi gitie kendo machielo matemo siro lwedo ni wabunge gin dhano. Ada nyiso jatwak wadwa no gin dhano mana kaka in gi an. Wabunge nigi ratiro mar social amenities nikech onge pap magigo mpira kanyo. Yudo recreational facility within bunge is a practice, a standard practice mar Commonwealth parliaments. Kidhi bunge tema Commonwealth iyudo ka nitiere social joints, nitiere kama imadhe chai ma wabunge twake, nitiere kama itime gym ma ji nyalo timo no, ji nyalo punguza kaka wuoyi mopong' kobuya kama, nyalo bed ni nyalo yudo nafas mar ringe mondo mi opunguza uzito. So anariwo social amenities moger kanyo ni that is their right, omiyo gin gi ratiro mar yudo mano. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgojwang par ni yepo makamano timro odiochieng' ma kawuono en chenro ma bende dhi nyime. Aneno ka Chris Owino ka nitiere kanyo wacho ni jod bura mopogore opogore loso. Jatend piny Kenya ka wan bedo ni loso wabiro bedo kwa kao chenro makamano achiel kachiel. Bunge Towers nanego bed ni yawo chieng' tarik 19 mano mar juma mokalo. Kata kamano kaluwore kod masira mar ndek kalapapla ma bende nokelo tho mago mag jolweny 10 kamoriwo jamadar Francis Ogola nochore nyime nyaka odiochieng' ma kawuono. E kind mamoko ma bende nitiere Bunge Towers oriwo kanyo parking mano karingo nyamburko nitiere gi thuolo madirom 350. Kopogore gi mano nitiere committee rooms madirom 26. Nitiere library kama wabunge bende nyalo yudo thuolo mano mar somo gi timo nonro maggi. Nitiere VIP lift, public entrance, gym, hotel mana magawa e kind mamoko. Wang'e Chris Owino wabiro bedo kwa tudre kode, wabiro bedo komiyo matut bende kaponi nosetieki gorofa makamano nikech gorofa makamano oting'o kuonde jot kata na floors 28. Nonro ma bende Royal Media nwatimo nono ka pise mamoko na pok olose yo makare. Parni jod bura ma pachoka biro bedo ka donjo kanyo tieng' nyadiriyo. Lot mokwongo mane nek beni donjo juma mokalo ne gin gi achiedh nade ka bende giwacho ni lift makamago diny, giwacho na pise makamago bende light kata mana ler ok donje yo makare. Ang'ene en chenro ma bende waluwo achiel kachiel. Jatend piny Kenya ka loso wabiro bedo kwa kawe achiel kachiel. Kopogore gi yepo mar Bunge Towers Nyakoro Mgojwang, wach machielo ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono en kotenore kod oula mapek ma bende osebedo ka kelo midhiero ne oganda ma pachoka. Nyaka sani Nyakoro Mgojwang, counties wang'e wantiere godo 47 e pachoka. Counties 34 oseyudo midhiero mago mag oula mapek. Achak kod nitiere kaunti ma Kisumo, Patrick Lumumba. Kaunti ma Kisumo en achiel kuom gwenge ma bende midhiero mar oula okwako. Akeni ward ni mano ma South East nyaka chito chal nade? Erokamano. Ward na to ok bed affected gi floods but Nyakach lower kumiluongo ni Wasare kata Sango sani ji pi osedaro matek ahinya, to
gini ok en gima nyalo wacho ni sirikal okia. En gima sirikal mar Kenya Kwanza ni nonego bed noketo mkakati chon ma ok obed gi rapoya ni ka koro timore sani ni to koka ji ringo, ji oter skunde olor, ji oter e kamp mamoko. Onego wabed ni waikore chon maka sama gima kama timore to yudo ka ne wasekao position malong'o ma jowa ok hinyre, ji ok lose mwandugi. To nikop nitiere budget mitimo, nitiere disaster management team monego bed ni mae gima gitimo ema gileko kata chieng' rieny kata koth chwe, so that ka koth chaka chwe ni to wantiere kanyo. Ne nitiere ni jo weather no predict ni El Nino biro mapek ahinya. To kore kanyo ng'ato wacho ni El Nino ok dhi biro. Tiene notemo wacho ni pesa manonego bed ni set aside mondo okony gi El Nino mondo timgo gik moko nono. Koro kasama koro gik moko osetimore machal kaka ma, ji tho, ji lose mwandugi, to koro igoyo mana uwi to dhano to tho. Koro ng'iso ni sirikal ni ok okawo ngima mar joge kaka ngima mar dhano, gichalo mana dhano chalo ni gimana le. Erokamano ahinya. Bende ibiro bedo kwang'ien na chal mano mar wach mar Coca-Cola mano mbaka mantiere Ahero, mano mantiere kaunti ma Kisumu, ma bende Ohulu osebedo ka daro kinde ka kinde. To gadi gima mako dhok higa ka higa en wach oula, higa ka higa en wach midhiero ma bende ikelo kod ngaji kata mana oro ma bende osebedo ka kwako piny. Ka koro kok en ngaji to en oula kinde ka kinde. Dikes bende ojajiw kata mana piny owacho oseno gwenge mamoko ma bende oselos nyaka dikes to pod waneno kata mana ka oula muomo kaka Budalangi. Lakini resruok mag jopiny biro bedo mane? Sharon, aparo ni wach ni wawache kae kan wachako higani. Ka wawuoyo wacho oula mapile ka pile, kendo kuonde mane wawacho ka gintiere chalo kaka Budalangi, chalo kaka Kano, machieng'no ne wagolo kaka Kano weche ne chale. Gini king'iye mos tineno ka en mana makosa e kit telo ma wan godo. Nikech nyaka kane wach mar El Nino ni nochakore higa mokalo, sirkal noketo tenge pesa mane dhi kony godo oganda mane El Nino ne dhi affect. To diere kanyo ka oseket pesa tenge, to wach duogo wuok ni kendo koro El Nino onge. Kae to koro iyudo ka bang' mae to pesa ni wach ni kama nochako dhiye onge ng'ama ong'eyo. Kae to koro El Nino osebiro. Kikompea piny Kenya to gi mar Dubai. Dubai en piny moro ma koth ok chwe ahinya kaka ochwe piny Kenya. Tineno ka gimene gina gi pi mang'eny ni. To gin pi ni ok affect kaka affect Kenya. King'iyo statistics pa kawuono mane Kenya Red Cross ogolo, giwacho ni ji karibu 60 osewito ngimagi. To Dubai e piny mangima pok ji owito ngimagi. To kodh gi cha rach maingo marwani. Ere kama wadhiye marach? Jotendwa ng'iyo mana kaka ginyalo yudo pesa mondo giketi e ofukegi, to ging'e ni jopiny to timo nang'o. Nikech wach mar kodhni ne ochak lande chon, tiyudo ka kata mana mondo me jotelo ne organize mondo gidhi gipuonj jopiny ni ang'o monego bed ni itimo sama koth ochwe. Onge ng'ama notimo gima kama. Nonego bed ni seche mane ochak land El Nino, nikono jopiny ni kuneno ka koth ochako chwe, kochopo kama chalo kamae, to nyaka udar udhi e skunde makamagi, kata udar udhi e kanisni, or kuonde moko moting'ore gi malo, ma pini ne ok dhi affectu. To onge ng'ata miwinjo ka nosetemo kata mana timo that public education ne jopiny. Omiyo sama koro kodhni chwe, to yudo ka jopiny en okia kata ni to timo nang'o. Ineno ka jomoko nomoko e utegi kaka kuonde machalo kaka Madhari. Ng'ato en ong'e mana kaka onyalo konyore, en mana idho witado mondo dhi obed kanyo. Okia ni kata kanyo endo be kodhni nyalo biro gi pi mang'eny machak ywe odni magore piny. Mano gima dine bed ni jotendwa nosepuonjo jopiny gima onego bed ni gitimo, mano gima de ok otimore. Erokamano ahinya. To bende Nyakwaram Gajwang' nyalo neno kata mana tipo mago graphics achiel kachiel ma bende nitiere yamo ka nyaka sani. Bende kaluwore kod nonro iwacho kanyo ni oula osekwako counties mathoth. Ineno kanyo county madirom 34 nitiere miere ma bende oula osehinyo 25,000. Familia moulo daro ineno kanyo 11,000 gi wiye. Puothe bende osekethore, ineno kanyo heka mano maromo 27. Kopogore gi Nyakwaram Gajwang' bende kaluwore kod ripod Kenya Red Cross,
ji mosetho kaluwore kod oula ma kama gin 48. Jogo eko ma bende oseresi 188. Jamni bende kowe chien, jamni mosetho gin 4,824. Kopogre gi manya kwaram Gajwanga bende ma en nonro ma bende ne gigolo ka nyaka sani tarik 25 nyaka chien tarik 29 koth mapek pod biro bedo ka chwe. Kawuono en chien tarik 25 ma bende pod wageno koth mapek e kor gwenge mopogore opogore. Neno kanya luora mar Nam Lolwe oriwo kaunti kaka Homa Bay, Migori, Siaya, kanyakla kod kaunti ma Kisumu, kanyakla kod gwenge mag Hoho mar Okak, mano Rift Valley, ma bende koth mapek pod igeno ni biro bedo ka chwe. Ugwe mar piny Kenya, aluora mar Nam Chumbi, Imbo, nyandwat mar Kenya, kanyakla kod kaunti ma Nairobi ma bende wasebedo kwa neno ka oula osebedo ka rocho chenro mopogore opogore. Puonj mar Kenya Red Cross bende pod gimedo puonjo jopiny nyakwaram Gajwanga kaluwore kod pi ma bende kapo neno ni pi osekadho inches, mano inji auchiel ok nego bed ni ikadhe. Mago duto te wabiro bedo kwa neno kodhi nyime gi twak makama. Kennedy kintiere kaunti ma Homa Bay, in bende arwaki e twak makama okinyi makawuono kaluwore kod oula mapek gwenge mag Karachuonyo mano gwenga kuma bende wawuoke bende haneno ken achiel kuom gwenge ma bende midhiero mano mar oula okwako. Gima litre ni skunde iyawo juma mabiro to moko kuom skunde makama bende ma jopiny ojotie. Kennedy. Erokamano ahinya Omera, en lit kendo en gima matek ma jothurwa odake. En mane wacho ni acts of God ok wanyal question. En mane gima onego bed ni wapenjore ni to en migawo mane nikech pi monego bed ni chung' gi jopiny e yore mag oula mosebedo ka daro ji. Ibire thurwa piny akach mwariwo godo aora achiel men Sodo Miriu. Kidhi e ward miluongo ni Wang Ching ward kama uwuoke kama uwe sani, wan gi kama iluongo ni Kobala, Kobuya kod Chuoe. Kuonde gi pi osebedo ka daro ji higni mang'eny. Kibire area mar Awach, kidhi Osimbi, Nyaima, kanyo be pi odare ji odak mana e skul e Yala Primary kod Simbi Primary ka. To gi kuonde mamoko mang'eny ma ji pi osebedo ka dare ji. Pi ok ochako daro ji sani. Pi nochako daro ji kata kapok ne Kenya oyudo independence. But moving forward, kwa dhi mbele gi sirikal ma wan go sani, nitie gimiluongo ni Urban and Town Planning Acts. King'iyo migepe mag county governments, iyudo ka taonde wagete osebedo gazetted as urban towns. Kendo nitie committees mosebedo set up maran towns gi. Koro kapok national government odonje kaka Mheshimiwa Lumumba Mosiepna wacho, kapok urban towns gi odonje, county governments magwa nigi chenro mare nikech storm water management ok en mar national government. Storm water keto oula kod mtaro kod sewer system ma pi ringe kod minyaga, mano tij county government. County governments magwa makaluoka osebedo ni to gibaro oula machal nade, to oula ma gibaro ni to gichome kanye, to gisebedo gi ikruok mane. Nikech aneno pile jothurwa joluo ywak mane TV ni sirikali saidia. Serikali saidia to nyaka ng'ama onego bed ni nyisowa kaka ibaro oula ka Mheshimiwa Lumumba Mosiepna, sitting member of County Assembly ma Kisumu. Onego bed ni ginyisowa ni to chenro mare ma gin godo within the planning department and planning and works department margi ni to River Miriu machando e border kind Karachuonyo gi Nyakachni obare marom nade, to nikech en overflow gima kelo ga flooding en overflow mar auche ma wan go. Ma timore nikech ang'o? Nikech nitie gimiluongo ni oversilting. Oula dhi mopong' kama aora ng'oko godo e nam cha, odhi makuoyo kod chuodho kod yugi odhi modino. Koro pi monego bende ni kodonje nam cha, pi cha bedo gi backflow kata bedo gi overflow, odonje miel. To ma en gima ok wanyal rito nikech county governments nigi tingni. But ago erokamano Nyamera ne owadwa Peace Raymond Omolo. Wan wachiwo ywak kaka jo Karachuonyo kendo kaka jo Homa Bay. Mane chuo bich mana kaka notimo ne jo Kabonyo Kanyagwal higa mokalo. Notero negi jo NYS. No kelonwa chiemo manwa pogo chiemo area mar Wang Ching ward.
kod Kindu Bay Town Ward kama kod Central Ward kuma ne pio dareji. Wagone erokamano kendo nwachiwo kwayo makende ni kaka notimo ne jokan manotero negi NYS. Okelnwa wambe NYS mondo NYS okelnwa tingni mondo barnwa ula mondo wadili gi the matter of desilting. Da kwa county governments magwa nika giyie yudo tinga manyalo baro ula ok en gimirito ne jo Red Cross. Yudo tinga manyalo baro auchi mondo mi oyaw. Another thing, wasebedo kwa ywago pi. Sani koth chwe pi dhi nono ka. Ere measures ma county government timo mar timo gimiluongo ni water harvesting. Pige minyalo bedo harvested magibede reservoirs madongo maka sama chieng' biro pige nyalo tiyo godo kata yor modho kod yor pur. Erokamano nyamera. Erokamano ahinya. Ang'eni wach chiemo to koromo nikech kinde ka kinde ke ibro bed kipogo nyithindo kata mana jopiny chiemo. Bende japaro ni jopiny bende gima dwaro bende en lasting solution. Gino maro ni kwayo maru ne omolo biro bedo ka winjore. En mana ni county ka county wang'eni nitiere ga gi disaster management kata gintiere gi jotelo motelo ne mano. Duto te wabiro bedo kwa lose ni ang'o ma gisetimo kata mana e kinde ma osekalo. Nyakwarom Gajwang' saa 4 osechopo ote magi aneno med oro ge kwa dhi nyime gi chenro ma kama kwanwa wuok e yweyo matin bende pod obiro bedo kwa mulo wach mano mar oula mapek ma bende osebedo ka kelo midhiero nyaka sani kaunti ma Nairobi maromo ji mohewa 10 osalalo ngimagi kaluwore kod midhiero mano mar oula. Kopogre gi mano jok ma osedar kata mana e miechgi bende thoth. Dibed en climate change, lokruok mar kor lwasi, to ikruok mane ma bende piny Kenya nwantiere godo koso warito nyaka masira timre ok waneno yore ma bende wanyalo kedo kod midhiero makamagi. Kik dhi mabor. Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1.
gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Luero sort of dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama. Anyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Nyakoro mgajwang' machiegni kendo waduoge okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak marwa e chal mano mar piny Kenya. Wadhi na nyime gi twak kaluwore kod midhiero mago oula ma bende okwako gwenge mopogore opogore. Nyaka gwenge kata mana kuonde dak ma bende oula nokwa janendo kata mana kind thuolo mosekalo. Nono ka sani koro en mana rochruok ma koni kod kocha. Okiny ma kawuono bende wagoyo nambaka. Geno marwa ni sirikande mag gwenge kata mana jodito magi bende winjowa. Ok ni kinde ka kinde wayuag mana ni nitiere masira mano motenre kod oula. En mar oula to koro en mar oro. Sani bende koth chwe, pi bende dhi, neno ka yawo mopogore opogore. Iwacho ni Seven Forks Dam mantiere pachoka bende osepong' gi pi. Walosa ne kutendre kod ote mopogore opogore ma bende jotelo ma pachoka osebedo ka golo. Odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nokwayo jogo eko ma bende odak machiegni gi aoche mar mondo mi odar kendo piny owacho biro neno kaka biro bedo ka chulo gi penjo en ni gidar gidhi kanye. Omenda to noch ni ibro bed ka imiyogi. Jatenda kweth mano mar Azimio Raila Odinga bende koro okwayo piny owacho mar mondo mi oland maka ka national disaster midhiero ma bende okwako piny Kenya. Jotelo mopogore opogore osebedo ka loso e weche mago mag oula. Lumumba kaka MCA mano ma South East Nyakachi nitiere seyo ma bende jatwak wadwa mano Kennedy Obuya bende nubayo nukanyo kaluwore kod dwaro maru kata mana kaka yud bura mano ma kaunti ma Kisumu. Midhiero makamagi bende osebedo kochwalo lakini ne kamiti mane ibro bedo kinyiso nyikwara Mgajwang' nikech kwang'iyo kata mana gwenge magwa mago makaluo gwenge kaka mag Kano sani neno kata mana jonyuol ma bende ogoyo tach e skunde mopogore opogore. Kuom ranyisi skul ma Ombaka bende sani koro dhi bed kidaro jonyuol nikech pi bende ochako muomo nyaka e skul kama bende jonyuol makamagi jotie. Penjo en ni resruok makama ibro bed kikelo gi ng'a kok en jotelo ma pachoka. Erokamano, awinjo osiep na Ken kako loso. To adwa ni mondo ang'is Ken ni gini is a national disaster. Kata mana jatend Raila Amolo Odinga nosewacho ni mondo government declare gini a national disaster. For Ken wacho mana wach mar Luo Nyanza. To wang'eyo ni Nairobi bende floods hinyo, Tana River, piny Ukambani,
kuro ukiep kora nyalo penjo ni kucho bende nitiere county government. Kikwa kaw gini wa narrow down ni mana Luo Nyanza kende. En owacho maber ni korgi ne Omolo okelo Kiatinga ni kop Omolo jakorgi. Owacho ni Kabonyo Kanyagwal notere Tinga gi Omolo ni kop nyamin Omolo tedo kuro. Koro ing'eni wang'iye mopogore Omolo NPS mar sirikal onego miwa gimo Omolo timo kaka ja sirikal ne ja Kenya mora mora. Wang'iyo bende ni wang'iye ni to Vision 2030 no o envisage ang'o e beche mag flat gimane kako onego wang'i gigi. Machielo en nitie duplication of duties ka ema kelo problem. Iwinjo ka nitiere national disaster management, nitie care harvesting, gina national government. Wan bende wantiere kaka county kendo we are duty bound mondo wa team duties magwa tuneno ni flats okotimre. To pesa monego mi wa mar flat no onge county. King'iyo the ceiling mar each and every county ena mano kata 2020 ena the same. Sani koro wan gi floods, pesa manomiwa mane okete mar floods emidwa ni mondo watigo wadhi gole kanye. Ang'o ma mondo gigolo pesa magikete national government under disaster gi trickle down mondo gikele e county government. Tibiro neno kwa timo gimonego watim. Wang'eyo gimonego watim, but we don't have the money. Money ni okete kocha to water bendo devolve tiwinjo pod nitiere pesa e national government. Gidwa ni mondo giring gibika gi pesa gigo to sama jamonego respond mokwongo to en county government maonge gi pesa, maok gimiyo pesa. Kanye kama nitiere shida, wawe ubedo jowuoro, wabe achura diera ka government na ka county government no bedo devolve nyaka gi functions ge to gi budget ne to gi pesa ne. Ero kama na inya makoro seyo dhine sirikal mamalo sirikande mag county mago mag gwenge. And squarely on the national government kada sani ka penji ni mondo giwachane ni to county government magidwa ni mondo otim gik magitimo pesa matin no wasatimo mwanyalo to dwaro pesa mang'eny. Gingiswa ni pesa di magimiyo county government mondo o handle godo floods mantiere. En gima nyaka wablame mana sirikal for poor planning as well. To ni kop ging'e ni gini timore nearly every year. Maka gi allocate funds to ging'e ni area makamagi bedo ga gi floods. Omiyo wamigi this money mondo gibi take care of floods. Okay, neka gin ni gidong gi disaster management. Mokwongo disaster management ka dine bedni en ka kitimo interview ne ng'ama dwa bedo jatend disaster management okwongo penje ni to how are you going? Ere kaka idhi tieko weche mag floods gi. Ma penja ina nokotame duoko to kono nego miye kata tijno. Tich miyo ng'ato kose prove ne ji ni odhi timo gima kama. My problem ma wan go ma achiel kuom disaster monego bed ni ng'ama nie disaster management convince godo panel ni mae gima dhi timo. To en year in year out mane bed paja ng'ani dino sa resign modhi. Ng'ama nie national disaster no ni kopo onge gimotimo. Ero kama na inya nikech kinde ka kinde budget kisomo kata mana mabende ibiro bedo kisome hiko hala mano machako higa mar 2024-2025 nitiere omenda mabendo jatiket tenge mano mar kedo gi midhiero. Koro gaden mana iseyo piny owacho mapacho ka iseyo sirikande mag gwenge nyaka sani kuonde jot mabende ji odak machiegni gi aora developers ng'ama chiwo negi kata mana lesen mano mar gero udi makamago pod mana seyo pod biro mana dhi ne piny owacho mano mamalo. Jopiny tero oseinyore neno kata mana ka kwan mag ji 34 bende ok namna 34 nyaka romo juang 48 gin joma oula osenego pi oseywero gi magitho moko bende ndachi gi kata mna poko fwenyo. Aparo ni adwa chako gi duoko owadwa Kennedy matin. Owacho kaka PS Raymond Omolo ne okonyo gi e gweng'gi kendo kelo negi chiemo. To adwa sayo ahinya paro machalo kamano nikech kata kano kelno chiemo kaka jokarachuonyo or kamiwuoke ok Raymond Omolo ng'at achiel nyal tero chiemo kuonde te. To kata mana chiemo mano kelno ok en permanent solution.
samoro nomiyi gunia achiel mar bando, gunia achiel mar mchele, tidhi chame to dhi rumo, to kendo pi pod dhi bira bira. Koro onego bed ni gie sechegi kapo ni ne luongonwa ni PS otimo gimoro, nonego PS otim gimoro makelo permanent solution ne jokarachuonyo. Kama chalo kaka Simbi en kamoro ma iluongo ni flatbed, en kamoro ma opielore. Ere kaka oula mar county government dwa donjo ka? Ere kaka tingni mar county government ikona ni dhigo oula mondo dhi olok kae? Yes, inyalo los dikes, to onego bed ni loso gi e yo moro makare ma pi ok onego bed ni loso gi gie seche ma pi ringo sani. Gigi nonego bed ni loso chon, ma sama ne oula chako mol, to no mol kodonjo e yore manoselos chon. To kendo kwa chak wang'iyo Migosi Gachagua ka kono ji ni mondo dar. Kupo ni nonyuoli Simbi, ma e dalau, samoro anyuondi, mane lo mar anyuondi. Iyudo kata ka ntiere ng'ama pok nogero gimoro amora, kata mana ot notame gero, samoro en mana gi od lum. Tikone ni sani ma koro koth ochwe ni koro odar odhi kanye. Kata mana pesa manoged godo e lo manosewene gi kwargi ema ne onge. Koro sani to dwaro dhi kanyo, to kuma odhi en odhi chame ang'o. Koro iyudo ka budget kaka onego bed ni lose, onego bed ni loso budget mamiyo jopiny te permanent solution kamoro amora ma gintie, ma pesa ikuongo ikalo ne county sana mar ndara. Nikech kwa ng'eyo counties gi be gipogore. E Nairobi wadhi wuoyo about sewer system, to sama koro wadhi Lambwe kuma wuoke, ok wanyal wuoyo e sewer system ni block kata ni oula block emokelo gini. En kaka nolos ndara, emiyudo ka sama iloso ndara to budget mar ndara tin, ma culverts miketo contractors diyo pesa. Or kama onego bed ni daraja nokete, ok okete daraja. Koro ka pi chako mol to odhi flood. To making'e ni nderni ma county government emochung'e. Koro iyudo ka ng'ato ntiere gi tich ne monego bed ni otimo ka, to nikech county government rely kuom national government, ok giyud pesa maromo mondo mi gitim gigi e kiwango madwarore. Koro wanyalo blame county government, to gikone to nyaka duog ne national government, nikech gin bende ma gin gi pesa mar disaster preparedness. Emomiyo ka seche manokuongo land El Nino, ker emanokuongo wacho ni nitiere disaster preparedness committee, manochak wach ni dwa kel pesa mar El Nino preparedness, to gine ma gichak gifwale bang'e gidhi kode. Koro gikone to makosa duogo mana ne national government. Nikech ka duogo ne national government, jopiny bende hinyore, to kwaneno kata mana lokruok mar kor lwasi osebedo ka kelo hinyruok ma koni kod kocha. Gadi nitiere kaunti ma Nairobi seneno kata mana kaka apeyni chalo opong' gi pi. Koth kopong' neno kata mana kar dak mano ma Mathare, neno kar dak ma Kibra, e kind kuonde dak mamoko mantiere kaunti ma Nairobi kaka pi oywero mwandu mago mag jopiny. Gima lit kata mana kuyo ma bende nitiere, mine, nyithindo, jomadongo, kata mana wuone, joma chuo, nendo bende ji nonindo kanye, nikech en mwandu oseywero skelo ni lal, ngima to pod in godigo ni Ruoth Nyasaye erokamano, to ibiro bedo kata mana kichako gi kanye. Kintiere kaunti mano ma Homa Bay, Kennedy, winjo kata mana seyo kanyo bende osewuok kanyo, kaluwore kod wach mar pok mar chiemo, nikech pok mar chiemo to ok romga, kata mana sani mine madongo kanyakla kod wuone madongo ywak ni kinde ma bende ipogo chiemo nitiere kata kaka ilaro chiemo makamage, gin giwegi ok giyud kata mana chiemo makamage. Sani nyithindo, mine mayach, bende midhiero mantiere godo en kaluwore kod suna, kuonde dak ma bende gintiere kata mana kar jot ma kuonde mag gintiere. Ineno kaka chal mar wach nitiere, Kennedy. Pero kamano nyamera. Ng'ato nowacho ni charity begins at home. Ok inyal, en ratiro mar ng'ata mar at personal level mar chiwo ne jogo mahinyore. And adwa mana wacho ne owadwa wetega ariyo ma jotuok wetega ni Raymond Omolo en wuod Luo, en wuod Karachuonyo, en wuod Kibiri, en wuod Kenya. En gi ratiro kaka ng'ama dhano, kaka ng'ama nigi anyuonde, nikech ng'ato ka ng'ato ikwano mokwongo e anyuonde. Ok inyal bet sani ji odak e skunde, to kech chamo jowa e skul. Ok inyal tang'o Raymond Omolo ni e dalagi ka ni ji tho to ji hinyore gi kech, nikech en PS ma Kenya, ni kik odhi e deche chame mopuro ni mondo mi okaw ochiw godo konyo, dang' bed seyo malich. Ere kaka inyal rito Kenya ka jodala guye ma hinyore to ok inyal kata mana konyo. So mano en ratiro mare, kendo wan wa encourage kaka wuodwa ni kik odog chien ka jowa yathogore kuom gima lich machalo mar pi kama, to med konyo jowa. But I also concur with them ka chiwo paro ni gini wants a permanent solution. Wach mar pi kod oula ok en gima ochakore sani. En gima nochakore ndalo kapok wayudo kata uru.
And wang'eyo ni migawo ma pi is a joint. Disaster is a joint management. Nyakwar Mgajwang' wayudo ng'ikruok kanyo kinidi kinyalo mana winja wayudo ng'ikruok mano kaluwore kod duol kanyo samoro chal ka gima mbui mari kelo ni achiedh nade ma koni kod kocha koso nyalo winjo mar mondo milosi akini ka mbui mari osebedo maber kata wuoyo awinji bini iwinja dhi nyime sani koro dhi in maber wawinje erokamano ahinya gima atemo wacho en ni ratiro mar jo Kenya ma floods daro, it requires a permanent solution. Gima temo penjo owadwa ma mheshimiwa ma county assembly ma Kisumu ni to supplementary budget margi bene gin informed ni nitie disasters mabiro to ka nitie nikech nitie migawo mochung' ne ng'ado rieko ne yore mag lwasi e Kenya mangima. Sama noseng'ad rieko chien kacha ne migepe te, all government agencies and sister governments, including the county government. Sirikal mar jo Homa Bay makaluo set aside a budget ni lony oseng'ado no rieko ni masira mar pi biro bang' dweche mokadi 3-4 for this period of time. Bende ne gi sama ne gitimo supplementary budget margi be koth ne pok ochakore sama ne gitimo ma be ne gi set aside a budget mar timo desecration mar baro oula nikech county governments nigi tingni baro oula mar iluongo ni immediate remedies. Ok rit ni ka koth osegore piny koka blame national government. Gin giwegi they have a small budget. That small budget gisetimo godamo. So kikwa bed no shift blame game ni rito imoko mache odi kata blame jo Kenya jo fire ni ok obiro in time tine mimoko mach carelessly odi. Another thing madwa siro kendo ni moving forward we need a permanent solution. Nikech pi masira mar pi ok en gima ochakore sani e pinywa ka. En gima no ochakore chon. Da gomb kendo da kwa ni beginning with the national government. The national government should prioritize wach mar flooding. An kaka wuod Homa Bay ma flood ose affect for so many years kod ogandana. Da kwa mondo sirikal marwa mondo mi omo prioritize kaber to miwa kata makambi ma joshika ma is a joint unit gi mar jo NYS mondo gibed ka permanently ka gibedo ni kapok koth obiro to already gitiyo e yore mar baro oula ma kaka dire moko naneno Governor Ranguma notime jointly with the national government ma for a very long time River Nyando nok chandiji. So that's my prayer. Emane gima dwa kono kendo owete gariyo ne in kirwa bedo jawuoro ni ka masiro timore dale to jodale ukech chama ni Kenya dhi e dechi mondo imiye jopiny mano en in an ka Kobuya an agoyo kamano kendo ne owadwa ni charity begins at home. Ok inyal dhi rito jotana River ka jodala uto kech chama odak ei hema to in gi chama e odechi ni ok inyal tero erokamano ahinya Obuya kata kamano that's not acceptable. Erokamano ahinya Obuya wawinji makare en mar Nyakwar Mgajwang' ang'eni mbaka makama kata mana higa mokalo en mbaka ma bende nwagoyo nikech ka koro oula oserumo to koro oro bende koro nitiere seyo makoni kod kocha Nyakwar Mgajwang' lakini biro bed ka itieke karang'o nikech japiny tema koro inyore koro ne jotwak ma bende wantiere godo ang'eni midhiero mosetimore to ose koro minyalo geng' en mana midhiero ma bende nyalo neno e kinde thuolo mabiro kuom ranyisi gisani nosechiwnwa siem gi duol ma koro chal mar kor lwasi ni chakre odiochieng' ma kawuono men chien tarik 25 nyaka chien tarik 29 mano mar dwe mar 4 koth mapek pod igeno chwe kor gwenge mopogore opogore nyaka dwe mar 5 koro ikruok mane ma bende wanyalo bedo godo hora ne puonjo jopiny mar mondo nikech kinde ka kinde nyiso japiny dar ka mintiere sani Red Cross nosewacho ni pi kochopo ni inch 6 mane tiendi ok nego bed ni kadho to kikadho iti kata mana gi luth itema nang'yo ni pi makama opek maromo nade kata mana tutne romo nade koro achak mana kodi kintiere kaunti ma Kisumu Lumumba midhiero makama inyalo tiek nade to bende wajiw mana jopiny kaluwore kod reso ngimagi nikech ka ji 48 nyalo lalo ngimagi
e masira mar oula en wach moro malit. To mamoko ma bende ndachgi pok ofweny bende gin oganda mathoth. To oganda mathoth bende nineno kanyo kwan mag 1000 mathoth. Iwinjo kanyo kaluwore kod nonro ma bende Red Cross nochiwo dweche manyoro. Kwan mag oganda ma pi osedaru miechege 11,000. Mamoko ma bende ang'e ni pok okwan nyaka kawuono. Yiena mondo adwoko osiepna Ken Obuya ni wan kaka County Assembly wan gi budget kendo nitiere gima wasetimo. Gima nawacho kapo ni winja, nawacho ni the allocation momiwa tin ma ok nyalo mondo wa manage gini. Gima wadwaro ni mondo gin magiwacho ni ginjo sirikal go. Sirikal no omedwa ceiling marwa ka gi consider wach mar floods matimore e Nyanza. Kidhi kata kuonde machalo East Kolwage ne wasetimo desilting, nitiere gimomiyo gini ok omomwa ahinya dho omomwa, to nitiere kuonde moko mane wasetime gima dwarore ma pesa no bendo rumo. The little mantie emwa manage go crisis masani ni. Ok ni ok wanyal, given the resources monego wayudi, mani gen gima wanyalo timo. Kendo achaka nyiso my friend ni imiya mana nyiero ni mor ni Omolo nyokonyo to Omolo NPS mar national to koro jomoko to thagre. An gima chalo kamano ni giwachna ni MCA magweng'u moro emokonyo wi mamori ta national figure obiro dala konyu ini bane sami wuoni ng'ama ni Tana River, ng'ama ni Mombasa to ka Omolo nang'o. Adwa ni mondo ukonyo Omolo mondo advice mariek ni kata wan mon jirani san dine wawinje ni nyopogo gino dong kacho ringo bawa godo tuk nyakwire ka to en ong'e mana dala kod ng'eni unaro to a village PS manok ber ahinya osiepna kanyo aneno ka ok mora kadhi e wach mar ji mosetho en gima lit ahinya to ni kop sirikandwa ni okawo ngima mar dhano mana kamar lwang'ni. Gima kama dine timre piny machalo Israel kata Amerika, ng'at achiel kende kotho ok en gima yot. To ni kop ji tho to disaster gi ne rumo to ngima dhi adhiya. Onego bedi ni bang' ma ipenjo ni jog manotho gi no githo nang'o, ng'ama noninde klas, ng'ama nomiyo gino timore, ang'o mino kuneno gini chon. Then ng'ato nyaka duok penjo ni tema biro miyo kwa dhi mbele ji koro ng'eyo ni komiyi tich titiye kako onego itiye. Sani ng'at mondego bed man kanyo nego nowach ni gimomona timo gini en ne joma kama ok omiya pesa, en nyicha seketo plan. Sani jo disaster management nongiso ni nyicha wan gi plan makama to jogo tuonwa pesa, then we know where to apportion this blame. Kao kamano to pod wakete squarely ne sirikal ma jomo thogi gin joma sirikal ema wacho nego, jomo dargi gin joma sirikal monego bed ni watero sirikal ni court mondo wa claim compensation mar ji 48 mosetho to gi joma mwandu gi okethore gite. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Gada adwaro mar mondo mi watiek paro motenre kod midhiero mano mar oula mabende okwako piny Kenya. Kendo paro mane kaka okile kaka japiny mabende wuok e gwenge makaluo mabende paro mane madijiw godo jowa ahinya e kinde mabende masira makamagi osetimore. Gima nyalo jiwo jowa ni mondo gitim en ni seche gi kwang'iyo to waneno ka sirkal obolowa piny. Koro nyaka ibed machiegni gi PS kaka Kennedy gini eka unyalo yudo kony, unyalo yudo chiemo. Koro wajo mawuok kuonde mopogore opogore machalo kaka Migori, Homa Bay to gi kuonde mopogore. Nyaka koro wang'e ni gini ogik kama wane ma nyaka wakoro wakonyre kendwa. Kik idong' e odi kineno maber ka pi biro mo odhi ochop kama koro okawo ngimani kata okawo ngima nyathini kata okawo ngima anyuondi. Gini en gima waneno kopo ni ubiro godhiambo tinyalo ng'eyo ni ka ogik otieno onyalo chalo kama. Wadar uru wadhi uru kuonde mabet oting'ore. Ok ochuno ni nyaka idhi ged kamoro. Many kata skul, wang'e ni e piny Luo thothne ji ogede tiere skunde gi kanisni gosiptende mokete tie gode. Watemuru mondo wadhi uru kuonde makamago. Kech inyalo vumilia ndalo matin lakini tho mar pi to en dakika matin, doko kawoga kata mana dakika achiel tisetho. Koro watem uru matek mondo wang'i kuonde mabet oting'ore, wadhi wabedie
warit kony kopo ni wambe Nyasaye dhi gik kama koro wambe sirkand ne dhi parowa mondo giornwa kony kata gi ndege kaka waneno ka kuonde mamoko to yude. Erokamano ahinya. Wuoyi bende paro ni mogik kotenore kod midhiero mar oula nikech oula ni kwanyalo loso nyaka macha tonga. Paro mane madichune jopiny ahinya nyado jodak ma bende nitiere kaunti ma Homa Bay. Waneno kanyo ka gwenge mag Karachuonyo bende ineno kaka jopiny opong'o skunde bende okrom to par ni juma mabiro bende skunde ichako yawa. Kende ka nyithindo bende osechako dhi sikunde jonyuol biro jot kanye mane pinje maduong'. Erokamano ahinya. Ing'eyo nyamera masira mar pim en gima ok biro mosani. Ing'eyo nitiere pinje machalo kaka Netherlands. Gin pinje moger taonde ma osebet higni 500 gi wiye. To gin taonde ma pi kale kor udi. Gin permanently swampy villages. To nikech proper planning omiyo iyudo ka jogo odak gi pi maber kendo pi tiyo gi loso gimiluongo ni waterways. Achiel kuom means of transport magiketo en tiyo kod pi e yor mar transport. To magi timore nikech proper planning mar government margi, beginning from the civic leadership to the national leadership. Gima dak kwa mariora kod owetegago en ni all governments, county government and the national government, they are independent and interdependent at the same time. The national government should be approached by the county governments. County government, what are their limitations? Okay, blame game. Kako wadwalo mumbo wato kiro kito blame game mar siasa duni. Gini okete blame game. Nikech sama ngima japiny olal, waduto waweto gima lich. Ngima dhano is irreplaceable. Ngima dhano en gima lich mokalo. Mane momiyo ana akwayo ni moving forward, the county governments ochak gi matin magin godo. Giwe rito to program mora mora onge. For example, sani penjo ni school idwa yaw. Kata just identifying one place in every ward, location ka location, identify land kamoro ma ok en school ma ok nyal interfere gi county government, mondo gi gazette, mondo bed public land minyalo gere ni sama disaster biro. It is where gikero ablution system, gigero cho kod okar luok to gikar tedo. Iwacho ni kaka sama masira piyo biro e area makama, wanyalo dajo wadaruru mondo mi move ka, mondo wabed gi permanent solution. It begins at home. Mantie gik moko mwanyalo timo kata at village level. Benitiere ji nyalo chiwore ma ji donate kata goto moro kama moting'ore gi malo e location moro achiel ni kaka piyo biro ka indi sirikal, county government, MCA gi MP omnauru sirikende ariyogi mondo gernwa kaendi cho kod kar nindo, kod mine koni, kod nyithindo koni, kod jodongo koni. So most importantly, onego wawuog oko mok waket blame game, mok waket siasa. To mana kaka wadwa mawakili nowacho, adwa nyisi maybe you are not informed. Raymond Omondo en Woodluo, oja Kenya, oja Karachuonyo. MPS ma jo Kenya ok ma jo Karachuonyo, bok en ma jo Homa Bay. Kako timo dalagi ni, kako timo kata dala Lamgwe kanyo. Dhiyo Lamgwe kanyo be nitiere issues mag flood. Kendo ne nitie gi representative. Kaka nochiw kony kani, kony ni ochiwo everywhere, kony ni ochiwe ne Nyakach, ochiwe Kano, kony ni ochiw nyaka Tana River. So I just wanted to inform you, ni kony ni ok en ka kende. But I also wanted to encourage you with a lot of humility. Ni chiwruok and self. Ng'ato ka ng'ato nyalo nigi ratiro mar chiwruok. Kupogore I separate the two positions. Your position in society and your responsibility as a living soul and as a citizen. Erokamano. Erokamano ahinya. Kata kamano nyakoro Mgajwang' abedo mana paro ni mar mondo mi bed akicha kaluwore kod milome mopogore opogore ma bende sirikande mag gwenge kanyakla kod sirikal mamalo medo chiwo kaluwore kod oula mapek. Kenya Red Cross nosichiwo namba kanyo mar 1199. Ponono ni intiere kama intiere masira kata mne yudo masira ing'eyo watni anyuola osiepni moro moyudo masira ma bende dwaro kony mapiyo kaluwore kod oula mapek mosebedo ka mol e kor gwenge mopogore opogore. Inyalo gocho ne namba mar 1199 mar mondo mi iyud kaka ikonyori. Bende wach machielo ma bende na yangoro odiochieng' manyoro en ni moko kuom jopiny bende ni nyiso mar mondo mi odar e utegi kata kamano ok gidwa dar
kalure kod mwandu mabende gintiere godo. Parne ngima duong' malo mwandu. Wadaruru mwandu wanyalo loso e kind thuolo mabiro. Nyakorom Gajwang' dakika 33 tok saa 4 mar okinyi. Bende parne kopogore kata mana gi weche motenre kod oula. Seyo machielo makene pod dhi ne sirikal maduong' koso dhi ne sirikanda mag gwenge en kalure kod ng'anyo mago mag lakteche. Kanyaka sani lakteche pod ng'anyo. Lakteche nchako ng'anyo pachoka chakre chin tarik 13 mano mar dwe mar 3 mar higani. Nyaka sani lakteche pod ng'anyo. Lakteche koro seyo piny owacho seyo lakteche. Nyaka sani nitiere moko kuom counties mabende osebedo kamiyo lakteche mag gi dismissal letter mano boke mar thichogi oko e tich. Niwinjo ka jatend migawo mano Moses Kuria bende nowacho ni daktari kokotiyo to chule nang'o mane penjo maduong'. Lakteche kata kamano bende pod ywak ni piny owacho pok ochopo ogero miti margi. Piny owacho kotelnegi kod jatend migawo mochung' weche mag thieth Susan Nakumicha wacho ni e kind gik moko 19 ma bende lakteche na dwaro 18 gisechope dwaro. Achiel modong' en mar wach mar chudo mag interns kata na lakteche mosebedo ka yudo tiegruok ma bende giwacho ni wach ma kamano nitiere doho kendo doho ema nego bed ni ng'ado kaluwore ni lakteche ema notero wach ma kamano e doho. Wachagi mano Patrick Lumumba kintiere kaunti ma Kisumu. Koro sani koro wasenga. Wase lakteche koso wasenga nikech bende gavana mane kaunti ma Kirinyaga ma bende njako mar COG mano Anne Waiguru nacho ni romo mar gimogik riwruok mar lakteche nokochopo mano mar keto sei. Lumumba erokamano. Ing'eni wach dakteche ni en gima lit ahinya to niko kanyo be pod ji thoe. To jo sirikal kosebedo jadiera ni kop kata negotiations magisebedo gago kata before ka ji osedok back to teach kinyne to kendo gireni gidok back to square one. Jogi dwani mondo omed pesa, ok ni pesa onge. Pesa nitie. To gima hinyo Kenya ka en corruption. Ang'a mondo gidino corruption mondo gi collect pesa ni mondo gimi jowa matiyo moqualify mondo thiedh japiny ngima mar kendo winjo ndalo moro Uhuru nowacho ni Kenya ka ikwalo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Sani kane an sirikal mar kwanza kana adonjo to ang'elo giro Uhuru no mondo ang'iya ni to pesa ni kwale kanye mondo adine to kidino pesa bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Pesa ma dakteche dwaro tin matamre gi nono. To kwani serious wasiko mane pesa mwa collect mar jo KRA okoromo. To mikwalo ni to kwadwa ni mondo wa concentrate mondo wadine mondo wakony jogi. Koro ng'isi ni sirikal mwa wantiere ni ok en serious, ok odichi gi ngima mar ja Kenya. Sani ji tho, hospitande onge king'iyo ti ywaka kata kamibe. To daktari cha bende en bondo ywak ne kop kata en mingi kata udwat ni moro ni kamoro. To en bendo chuno ni kopo kijatiyo nono. To kineno kuonde moko to jomoko ndiki maonge kata qualification winjo ka jomoko nigi fake certificate to chamo pesa. To ng'ato to nigi genuine certificate tituono pesa. Iwinjo wachni? Erokamano ahinya. Pod en mana sirikal achiel ni emongo. Lumumba makama kaparo no gi kanyo ang'eni matut kotenre kod ng'anyo mag lakteche wabiro bedo kwatwaki bang' yweyo matin mabende adwaro kawo gi sani. Nyakorom Gajwang' kawo yo machuok waduoge ng'anyo mar lakteche e kind mamoko. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza na vieta ni iko sawa kabisa.
iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Yes. Nyakwaro mgajwang machiegni kendo meno kang' mogik kaneno kwa dongi matin ne dakika 20 mar mondo mi watiek chenro mano mar mbako romo mar okinyi makawuono. Parni okang' mar 2 bende wajatudre gi jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Wamanyo Millicent Adhiambo entiere gwenge mag Awasi. Wabiro bedo kwa winjo ni jopiny to wachang'o kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Kata kamano kapok wadhi ir Millicent bende aneni nyisa kanyo ni Millicent osekre. Millicent kinyalo mna winja, ibiro achiel kachiel kintiere gwenge mag Awasi. Inyalo mna nyiso ni jopiny wachang'o kaluwore gi thor weche ma bende wantiere godo kiny makawuono chal mar piny Kenya. Bende wach milose bende kotenre kod wach mar oula mapek ma bende osebedo ka molo e gwenge mag Nyanza. Millicent kinyalo mna winja, hamosi ni misawa, aneni achiel kachiel. Inyalo mna nyiso jopiny ni intiere gwenge mage. To jopiny wachang'o kaluwore kod thor weche ma bende wantiere godo kiny makawuono. Sharon, achiel kachiel kwa woke kar dak ma Awasi kama bende an kod jopiny kaendi mondo mi wakau pachgi ginyiswa ni to gin to kotenore kod thor wach ma wan go e studio kinyi makawuono mar chal mar piny Kenya e chenro mar mbako romo. Ang'o ma ginyalo wacho kaka jodak ma Awasi kata jopiny ma Awasi gin ka ging'iyo kaka weche timore gigo mopogore opogore. Sani wayudo ka weche mag oula kelo midhiero e gwenge mopogore opogore pacho ka kotenore kod koth ma bende medo burore pacho kaendi. We wadhi achiel kachiel irgi mondo ginyiswa ni to gin ko pachgi chalo nade kotenore kod chal mar piny Kenya. Machiegni abro chako kodi mana mapiyo piyo mondo inyisa ni to in kaka ing'iyo wach ni endi mar chal mar piny Kenya. Pachi chalo nade king'iyo kaka Kenya ringo. Wayudo ka sani koth chwe oula okwako piny kelo ne ji midhiero mopogore opogore kod weche mopogore opogore bende medo dhi pacho kae. Inyalo wacho ang'owa chake king'iyo kamera kacha kanyalo wa makni kanyalo wuoyo kaneno kaka sani piny en ing'e kacha mokwongo an iluonga ni Federico Uma kang'iyo sani e
wa mara wasianje ko wodwa ka pio ketho kunde mang'eny sana sana kidhi wang'anga kucho kidhi oren aminyo kamera pio ketho kunde mang'eny koro maduong' ne wanyasa kwayo sirkal mondo ng'i kaka nyalo konyowa. Pero kamana nyalo wacho ang'o e wach mar chal mar Kenya mana mapiyo? An iluonga ni Victor Ochieng' Awasi, to Awasi karach mang'eny. Olalo yore madhi katito rach mang'eny, pinyowa ok wawinj maber, iwinjo. Koro mi kaka unyalo konyowa, wahinyore kabisa. Mokwongo an ahinyora e Kenya kae, iwinjo, wa jo boda ndara rach. Pi opong'o, lalo barore, kamoro amora okethore. Koro an kae ni mondo mi wawuok, unyalo konyowa to konyowa, wan gi mirima marach, iwinjo. Pi terowa kata piny otero tiende ma jo ahinyora lalo kocha. Koro kunya konyowa, Awasi uwinjowa maber. Kunya konyowa to konyowa, awuoyo gi mirima, ok awuo kamor. Wahinyore kabisa. Erokamano. Erokamano. An iluonga ni George Muga. Akwayo kama. Kaka luwore koth chwe, nderni richo, wakwayo jomalo kucho. Ukwanwa MP marwa Jared Okelo, oduoge ground. Ageno we tich oseweyo, obi abiya pok wariembe. Ndara lach, obi waloswa ndara, wabet maber kamano. Inyalo wacho ang'o e chal mar piny Kenya chungi kae? An iluonga ni Kevin Otieno Mondi, an wuod Milenye kaendi Awasi boda. Wahinyore. Kaka wahinyore, wan gi gavana man watero man Profesa Anyang' Nyong'o. Kamano. Wan gi mbunge marwa Monyango Koyo bende nitiere kacha. MCA marwa bende nitie. Miluongo ni Abil Nyasuna. Joka maki iluwo yo madhi Milenye. Orash. En chuodho lelo. E pinywa mar Kenya ka. Yawa kata president. Dewa. Konywa uru wan jo Awasi wahinyore. Kech kene nego waonge tich. Awasi wan marach. Adier wan kaka vijende ni wacho ni biro konyowa. To kaka ni wacho ni biro konyowa. To adier wadhi marach. Kech nego watich onge. Koth bende chwe. Tadier ok wawinj maber. Inyalo wacho ang'o e chal mar piny Kenya An iluonga ni Morina Diambo. An adwa nawuoyo e wach mar piny mar Kenya. Kawacho piny mar Kenya, an chunya maiye awinjo ka pod antiere gi lit mang'eny. Agombo ni president katek to us Kenya bas mondo ipogwa shares wa mondo wane kuonde mwadhiye. Nikech ka Nairobi ema pi dare ji, koro piny kwe, koro jo Nairobi odaro duog piny ku. Kara us Kenya mondo ipognwa shares wa mondo wane kama wadhiye. Waol gi Kenya to katelo ingi, jatelo wakwayi, wuoge komno mondo imi jok malo rito Kenya. Jopiny ol kodi, waol kendo wabiro wacho ni adier, an kawuoyo gi chuny malit kendo kamor gi Kenya. An kaka ja Kenya aol. Adwa kata ni mondo adare Kenya ni, nikech kama piny ochomo ni, ok wang'e kuma nyithinde wadhi dhiye. An gi nyithindo to akia future makiny no bed kuom nyithindogo. Ka sani emotek kama, kara koro idwa chomo kodwa piny kanye. Raila, wakwayi mondo mi wuoge, in be sani wuonwa. Ka Ruto tamre pango kaka Kenya dhi, wakwayi. Erokamano, ng'amo gik mana machiegni. Amako ningi kacho cha. Sagoero kamano, an iluonga ni Vasomuno Ndego. An gima nyalo wacho weche te mosewachi. Waneno ka seneta tiyo mengo gavana. Koro seneta, gavana wuoge fees, seneta donjo ti kaka gavana. Nikech seneta masano tiyo, mano kende. Machiegni watieko kodi, nyalo wacho ang'o e chal mar piny Kenya? Pacha ewi chal mar Kenya, wahinyore. Iluonga ni Faith Imbo. Wahinyore, pi ywero wa uchumi kende rach. Konywa uru. Watim nang'o? Sirikal, saidia. Mana kamanyo Sharon, mane paro mopogore kowuok kuom jopiny ma Awasi, kiwinjo ka giywago wach ma uchumi moseridore, kaachiel kod bende weche mag oula masani kelo midhiero ne jodak mopogore e gwenge ma Nairobi, kaachiel kod kuonde moko kaluo ka bende, ma bende sani oula ogo e lim tidi kendo ji daro kinyi godhiambo. Ka ok opogore gi mano, magi moko kuom weche mabende omedo kelo wagi kaendi, wadaringo wadhi wang'e ni tudo chieng' malaria ma kawuono dhi bedo nade, kama bende wageno bed godo jatend migao mar weche thieth mano Nakumicha wabende dabiro kanyo. Ka kamano taduoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo koso kod chal mar piny Kenya. Sharon an komi. Erokamano ahinya Millicent, wawinjo yo makare, wawinjo jopiny kako twak kaluwore kod chal mar piny Kenya e kidienje mopogore opogore. Erokamano ahinya gonyi mano mar mondo mi idhi Awasi, ang'e ni odiochieng' ma kawuono bende jatend
migao mochung' weche mag thieth Suzana Kumicha biro bedo kanitiere e romo mano mar hingo odiochienga kedo kod tuo mar malaria e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya. Kodok e studio Nyakorom Gajwang' wadong' gi matin e dakika 10 ne welo mantiere godo Gada kintiere kod Lumumba kintiere Kisumu kanyakla kod din kintiere kaunti mano ma Homa Bay. Okinyi makawuono Kennedy in bendi winjo makare geno mara ni e kin thuolo mar dakika 10 makama wabiro bedo kwatiko twak marwa to twak mabende nantiere godo ka en kotenre kod ng'anyo mag lakteche mabede pod dhi nyime Nyakorom Gajwang'. To mana akwacho ni kin thuolo mar juma achiel mosekalo na nitiere romo moro motenre kod osigo mano mar osara ahinya ne jotije mago mag piny owacho. To odiochieng' manyoro naneno ni kapo nono ni CASS mago jolup jotend migepe ondike tich. Achiel kuom gibiro bedo kaka omenda maromo siling 780 mano mar osara. To ng'anyo mag lakteche bende pod dika. Gada winyo na pachi kotenre gi mano bang'e Kennedy Obuya abiro bedo ka winjo pachi bende. Ng'anyo mar lakteche agombo ni mondo ateri chien kuma gini nochakore. E higa 2017 kwanyalo paro nomak ng'ama ne jatend dakteche mokalo mane secretary general iluongo ni Dr. Umo Oluga. So sama nomake nodhi manokawo ndalo moko e jela. Aparo ni ne nyalo romo juma achiel kata jumbe 2 nikech mana ng'anyo the same things mamiyo sane gi ng'anyo. Bang' ka nomake to gima nomiyo kaka ne negotiation nodhi obedo ne gidhi magi sign CBA. CBA ne nonego bed ni ne tayo kaka nitimo gik moko e kindgi gi sirkal kaka ne onego bed ni medo chudo. Koro sirkal nodhi ogik kama CBA manobedo signed in 2017 or 2018 pok gidhi gi terms go. Tiende ni ok gichopo kare kaka ne giwinjore to dakteche to nodok e tich kaka ji nowinjore. Mane gima nochako kelo ng'anyo masani. Koro gi sechegi aparo ni nyoro godhiambo Council of Governors Governor Anne Waiguru nyoro no ndiko kowacho ni ne gisewinjore gik moko te to lakteche modagi sign. To CS wacho ni ne gisewinjore gik moko te to governor wacho ni ne gisewinjore kaka gidhi timo gik moko. Adier mar wach en ni lakteche ne ok odagi sign winjruok gi sirkal. Adier en ni nitiere gima ne giloso ni kaka gibiro winjore. Kech ne giwacho ni CBA winjruok kind sirkal gi lakteche kata gi trade union. Ne giwacho ni migi 60 days mondo ji obi osign CBA. Koro nyiso ni gima ne bedo sign ni ne winjruok ni wabiro winjore. Akeni bi winjo pogruogno. Tiere winjruok ma complete ne wawinjore ni dhi chula kama. To wawinjore ni wadoge tich kasto within 60 days korka wabiro winjore kaka itimo gik moko te. Nikech piny owacho wacho ni piny owacho kanyakla kod sirikande mag gwenge winjruok mabende ne gintiere godo. Giwacho ni kindo okenge 19 mabende lakteche dwaro. 18 kuom gin ne gisechopo e dwaro makamano mak mana achiel chudo mag lakteche mabedo sibedo katiegore kata interns. Akeni gene dikintiere kaunti ma Homa Bay wach makama diwach nango kapaka winjo wach mogik sa ng'adowa. Erokamano ahinya nyamera. Wach mar lakteche ni en wach malit nikech adieri mana duk mana kaka nowacho last time manwan e studio kan. Nonego beni wang'iyo kaka county governments. Nito kicho koja bedo nwatimo test run kata dry run gi the health sector gi ratiro mar dakteche higna 12 nyaka noyud devolution. The biggest mistake we did as a nation ne handover mar the health sector ne the county governments. Na paro ni kech gini there's been a failure. Ogirimiti osetim mang'eny kind county governments, national government kod dakteche. And gimana medo kwayo ni looking forward. The only solution ni kech Kenya se manage the health sector since independence. Jo Council of Governors obed piny mondo gidhi respective 47 counties mondo gichok consent gi sign signatures mag jopiny mondo gi initiate article 187 mar cessation of functions of county government, in this case the health sector, mondo duoke ne national government mondo national government to manage the health sector. Ma jopiny biro bedo gi mbi mar yudo teko mar timo tracking into failure ni wuok kanye. Nikech kaendi this blame game. The county government ema chudo. The national government
is the employer. Koro kae nikech joge emblem ge mawuok koni kod koni. So mana kaka ne otim Nairobi county government gi moko chien kacha. Ne nokaw functions ang'wen mag county government odwokne national government. Mano inform the creation of NMS. Koro an mano kwayo na mondo yud solution. Nono to gi mitigi ywaruok biro bet nikech ywaruok ni ok ochakore sani. Erokamano ahinya gi wachni mogik. Kennedy gi wachni mogik sang'ado kapok Gad gi Patrick bendo chiwo wachgi mogik. Wachna mogik your health en ni wach mar twak en give and take. Akwayo dakteche ni mondo nikech ang'eyo ni gihero tijigi kendo gihero konyo jo Kenya. Josenyore the spirit of give and take. Giyie mondo gidoge tich kaka ne gisechako winjore no mondo winjruok gi modong' achiel no. Within 60 days no, I believe and I pray this solution ebiro yudi. Erokamano ahinya wawinjo yo makare Kennedy Obuya semo ng'adowa. Erokamano ahinya kuom riwori kodwa e twak makama kintiere gwenge mago mag Kindu Bay. Kintiere kaunti ma Kisumo, Patrick Lumumba Owande, wachni mogik bende debed ang'o kaluwore koda chal mano mar piny Kenya bwo seconds 30. Awacho ni duto mosewachi to gima paro nosiepa ma Ken ni Ken nyaka ng'e ni en be ne en MCA kata ndalo mane nitiere no nitie problem e health ma gima wacho no ok ni kare kao ni mondo wadwok health e national government wabiro wito gains mwasemeki ni ko wadwaro ni mondo devolve government mondo gima nitie ni mi jogi pesa county government pesa moromo mondo giran godo the health sector. Mogik awacho ne jowa kata kama beteni kinegotiate gi ng'ato nyaka ing'is ng'ato na biro golo pesa ni ka kiny puotha ma kama na gole alot na ng'iewo na ging'is doctors kama gibiro gole pesa mondo gichul giol pesa an ang'e kama ginyalo gole pesa no ging'is doctors ni wayudo jomichulo ka tok ti wadhi dino kanyo wadhi kando pesa gi next year wabiro chulo kama higa machielo wadhi dino corruption to wachulo kama ka ng'ato winji to ng'ise ng'ato ni doge tich wabiro chulo to ng'ise kuma tich kuma pesa ae mano ok en kaka negotiate gowi. Erokamano ahinya. Mogik ago erokamano ahinya ne jowinjowa ma ne winjowa to moloyo joga ma jo South East Nyakach ma bende akwayo ni kiny wanabed gi nyasi mar pogo kahawa ne jopur kahawa e school ma iluongo ni Siany Primary. Akwayo jo South East Nyakach te man gi lek mar puro kahawa mondo kiny obi te saa 3 okinyi mondo wabed gi dongruok, wabed gi pesa e ofuku to gi moge ich kato yese ruoth. Erokamano ahinya Owade gino mara ni jogi mago mag South East Nyakach winjo milome makamano. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa e studio marwa e kaunti ma Kisumo. Gada in bende nitiere gi 30 seconds mano dakika nus dakika. An gima nyalo wacho e wach mar gombo mar dakteche gi sechegi ka ginyalo yie mondo giduog piny mana matin mondo gimi Council of Governors ndalo 60 mane giwachogo mondo gichop dwachu mondo wabed gi situation moro ma oganda ji ok dhi tho nikech koro dakteche ni e ng'anyo gilegeza tol mana matin gidoge tich ndalo 60 go ka sirkal ok otimo ka gidwaro to koro ginyalo dok e ng'anyo to kendo wach mar ni duoko gine health ne national government mano watamore nikech obduoko wachien e atwa mane wasekawo kikatiba to bende ere gimomiyo health sector kende ema fele county government to revenue collection to dhi mbele onge complaint mora mosebedo niso ni county government en mana capable to mana komegi pesa koro mi pesa ne county government mondo gi manage health sector. Erokamano ahinya wakili Gada Agoko nyakoro mgajwanga dakika odong' 3 mar mondo mioro saa 5 mar onyango gi kanyo bende makelo e giko mar chenro makamano wachako chenro makama ukinyi saa 12 mar ukinyi gi Joyce Oduor kanyakla kod Jomak Duol director kanyakla kod producers magwa gi kanyo bende makelo e giko mar chenro makama kiny bedo odiochieng' wang'eni weche mathoth waluoni odiochieng' makawuono duto te nyakoro mgajwang' idhi bedo kiyudo gi weche magwa manyien chakre saa 7 mano mar odiochieng' moriwo odiochieng' tuo mar malaria odiochieng' makawuono piny ngima hingo odiochieng' kedo gi tuo mar malaria iwinjo kanyo jatend migao mochung' ne weche mago mag thieth Susan Nakumicha dhi bedo ka hingo nyasi makamano e gwenge mag Awasi e kaunti mano ma Kisumo. Kwa kamano ibed kod odiochieng' makare mana taye chenro ne nyinga Sharon Ong'aw.